Kapod wane weche mag somo en ni paro ma piny owacho kokalo kuom migawo mar somo nitiere godo mar ketho chenro mag somo ma jopuonjre dak e skunde mag primar pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi thuolo mondo gibed kod ikruok makare kapok okete tim. Jojuma nigi mathoth. Migawo mar somo e pacho kae oselando paro mar ketho chenrogo mag somo ma jopuonjre dak e skunde ne jopuonjre mag grade 1 nyaka 9 ka ochakore e higano mar 2023. En lendono ma bende osekelo paro mopogore opogore kawuok kuom oganda. Adawacho ni nitiere skunde moko manochaki gi gimomiyo kuonde ma nyithindo some kaka Masara, Gold ng'enye, nyithindo manyiri nyaka dag e skul. E town kuonde ma bang' ng'enye nyithindo ma nyaka tage skul. At the moment to jonyuol dhi bedo gi tabu, nyithindo dhi bedo gi tabu, kendo nyithindo mang'eny biro drop out nikech teachers nyong'eyo kaka manage our children. Daher mondo nyithindo obed kuma long'o ma ok gin vulnerable, especially the girl child. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori ywak ni poni koro kethi chenrono mar somo ma jopuonjre kodak e sikul koro dek jopuonjre mathoth manyiri dek mak iye ma omondo. Jocho waneno ka COVID-19 obiro kaka tuo mochandowa, nyithindo obedo dala ndalo mang'eny. Ka nyithindo obedo dala ndalo mang'eny ne giwuok e lwet jopuonj. Ka nyithindo nowuok e lwet jopuonj kuom period no te, waneno gik motimore, premature marriages, unwanted pregnancies, okelo drop out from school. Kinyalo Kaunti ma Sunai ne owach ni ber kae ka mos to kik gigolgi in mass, biro miyo jonyuol bedo gi tabu. ywak ma oganda mawuok e migepe mopogore opogore golo en ikruok pok oket makare kendo dek jonyuol dhi bed kod pek mokalo pone chenroni ochak e tim e higa manyien. Jonyuol, Ramogi TV, Migori.